Nitie jera malulu TV ma indien tieno man kukumar wach mikilo ni kinde ka kinde kod anje fulambaka. Sani ro dhi nyime kod rango weche madhi nyime mag weko mag siasa mabene koro IEBC oketo tarik margi mar yiero e kind migosi Odinga kod migosi Uhuru tarik 10 kod 7. Ma indi ma wach mondo rango koni kod kocha nyaka sani iri nasa pod ramoni kapok dwaro margi owinji kod IEBC kendo timo lokruok to gibidhi e yiero machalo kama indi. Jubilee osewacho ni gin kata nade to giikore mar dhi yiero ni tarik 10 kod 7. Arwa studio. Kero kamano. Moso ganda. Moso ne oyavre uru. Ani lunga ni Daniel Juma Mondi. I'm director Magro Peace Foundation in Kenya ka. Atimo amor kabisa ka kendo Jeff lunga munda bi munda wo kodu leadership makawono. Ero kama nya Dan director mar Global Peace arwa kikenda gonyero kama no kumka utulo mari chopo achiel kachiel. Dan ko wachako to wadwaro mondo wachaki kaka unjok mochung'ne keto rango ne kwe nitire piny mar Kenya. To molo e kinde mag yiero buok jabedo koni kod kocha. Nono ka nitire advisory mabene no chako gol kod United States. Ka ginyiso jogi ni oyo bedu moski ku bed kod rikni mar dhi piny mar Kenya. Pod gintiere kod yiero mbele kaindi. Iparo ni maindi nyiso ni dibedi gisechich ni weche mag koko nyalo betie koso en mana caution e magikaw. Yapa ne na caution magikaw to bende kaka intelligence wacho ngene jogo gin gi intelligence ma very competent to maybe intelligence marigo sinjo gin kaka weche gidhi ok ber koro nyaka gikaw caution any responsible government nyaka kaw caution ginyis jo pinyigi kaka gimoko dhi. Yes. Anybody can tell you ni weche kaka weche dhi sani kaka in Kenya sani wanigima belu wacho wani kirikik or wani crisis. Yes koro crisis ni to wakiano boru mucheng mane. Yes koro emumio any government ma foreigner apa ngi bere ginano gik madhi nyime to gi nyalo nyisi ni wan gi crisis ma ken borumu karawa. To dani parona de karo kod yuwa kaneno ka une jok masbende samoro tuduru kod jok mabene gin johala johala maratiba mabende samoro ten record dongruok mag uchumi neno ka giromo kod kire Kenyatta ka giwacho ni gin tiere kod buok ne gigolo concern margi ne giselalo menda mathoth miwuoro e kinde mag yiero tungni ipani yango makelo mondo mi oganda sasa no oganda dwa dhi yiero to ne weche mag biashara dok chien e piny mar Kenya because yiero ma Kenya kakiseng'eyo nyaka nene kwang'iyo yiero kaka timrega chakre higa 1992 1997 sana kanwa biro 2007 ino kanene lwenyo wuok bang' yiero aito 2013 nene nwach luor ma ne jin go kane ji oneno gik mano timre 2007 koro ne wayiero to kata kane migosi Raila Odinga ne en gi shida gi gima notimre kanyo to nodhi e court dalno pod wan gi faith kuom weche court koro 2013 bende ne ntiere problem lakini ne ok wanene shida ma kaka noneno 2007 koro shida ni momiyo investors ng'ata yote madwaro kelo dwaro invest okonyal invest indalo ma ong'eyo nitie shida mar yiero kaka Kenya ngin election waselo kelo kanen gima enana to gikuo maka okiyombo tiparo no en to ni mocho to jomoyombo kabende koyombo to ginano gin koro gisechopo gisenwa everything ni gini wasekaw koro it's a problem okwange ni yiero to yiero ni en gima chik owacho ni higa abich ji nyaka dhi e yiero winjo ga to ji yiero to yiero enogo bed gima yot ma enana gima igine to ipenjo wananchi to udwaro ng'ano udwaro Jeff koso udwaro ng'ani to it should be as simple as that. To konego bed ni ji tho ka Jeff ema nigi ji mang'eny to ng'ani nigi ji matin to it's as simple as that. To manwa ni koro wasekete gima lich aya wakete nyaka ukora kanyo wakete ukora makore na mriambo ne ka Jeff oyombo
to wana ka jogo ni mang'eny to koro gini koro idwa chopo kuma koro iloke iloke ket gimoro koro bana medwa yom tema yom koro nyaka walok pachwa jo Kenya wasebet piny ma uluor kabisa internationally Kenya sani en piny moluor kabisa to gima otamo nyaka nene en yiero ni wanyalo nwang'o yiero ni wanyalo time mondo bed gimoyanga gima nigi adiera gima nyalo konyo piny to aneno ni kata investors bro biro mang'eny ng'en Kenya tinde gin gi yiero maonge shida yote ma to gini hapa mabuka to ka wakedo ni yiero ni wasekita kita mriambo ma okwadwa ni Jeff kata jo here to kwadwa meno to bibet maber ti paro ni ana ngoma kelo wach nieri e loch kaidi en mana bedo gi kombo mar loch kuso ngoma kelo mamiyo samoro ng'ato wacho ni an ka kora president to okoner ke ka oyombe to no ka koro mano ero samoro ok ber ngoma miyo ng'ato dwaro ni mondo mi osike loch ma ok gima waneno sani eri ng'ato waseno ka kinde piny mag Afrika thothne jotelo mosebet kanitiere in kamben so kine ka yot negi mondo mi giwe naneno ka Uganda kucho bende ne chako tem lok chik mamero mar iga mar jatelo piny owacho negi loko presidential age limit iparo ni ngoma timore pinje mag Afrika because wasekedo ng'en siasa lodge piny gi kizungu waluongo ni is a location of resources and values manga montie locha en ma wen gi pala moburo allocate go resources wacho na Jeff kaume ki bedi komno to in makuri pogo resources gi mene gi marach gi pinywa ka ka ko bet e loch kacha to en odwano pog seche moko odwano pogi matin to opog ngane maduong bene problem mano ka ngato kodhi boy umbe to spend pesa mang'eny billions ngato spend ko ng'eyo ni kacha pesa ne boduoge en gombo mar mwandu ai to konen gombo mar kelo resources ne bed ni sirkal kaka sirkal ma uhuru ne bed ni gitimo maendeleo moromre kaka ni igero Central Kenya Rift Valley kaka igero Nyanza okapan duonyo ji nigi shida mateka kuom weche mag siasa to in ka gise kosemi gitelo ka most of the resources better located mna kuma jatelo aecha mene mondo go lok pachwa mondo en kaka kan Raila mo bet president to kono go wachni kono an maendeleo abo mna tero Nyanza no okono go bet kamano onego make sure ni your Central nyaka jo Rift Valley nyaka jo Coast nyaka jo Nyanza gin mango gini mopogre moromre to bende seche ma appoint cabinet o make sure ni cabinet mare oketo nyaka kucho ben kanyo oketo nyaka wakala nyini ben kada bet nok gigone kura to make sure ni gibene gin kanyo because kise of course here to be president of the republic in jatelo mar piny mzima okin jatelo mar party ni kada mar do bene mistake majogi timo ninga ko se here ko en when koro en ya Jubilee koro gik ma Jubilee wacho e mowinjo ai to ber mang'eny otero mna kor gi kocha meno e shida mantie ma kwa nyalo loko mano ai kendo walo gine devolution mondo wa med pesa mondo pesa madhi mashinani obed pesa mang'eny moromo ma wananchi ok bibed gi shida moro ka kada obed nono akure ok obadho wan wach mang'eny ni kila mashinani nigi pesa moro manyalo dongre kono ti paro na de wach mar mashinani ngero nyaka no ber kod sirikande mag gwenge samoro ne ka report migolo kod Auditor General samoro tire penjo mathoth yocho ni the first time governors mano kungu bet kande ka wachako tiyo kod katiba mar 2010 ngeri nenore ni ok gi tiyo kod omenda ni maber e paro ni ne ni pod ne gi kia kaka sirikande mag gwenge ringo koso ena mosani koro moko kuom jona jetamara e paro ni par what should we expect molo governors mani nitie to kendo chako yesa governors mane nitie mono kuom gine mane gi pongo koro nyalo wacho ne gi puonjre no wach ne ka gi donjo ginyalo golo excuse no wach ne wapuonjre koro ne wakia lakini sani ko wasebed gi more than 5 years okwane wabed gi excuse ijoga apa ni governors mo year sani onego gi learn from mistakes ma kinabich mokalo mondo gi make sure ni kwa dhi mbele to resources momi every county tiyo ni raia iwinjoga to kada ka gikwelo to gikwalo matin
Iwinjoga. Ang'en kwelo to jero, kwelo nyaka bedi. Lakini kwal matin, you know, ikwal kata mna 25%. I should say 5% titigo muno jonge. To rachi jogo gin gikwalo almost half. You know, kaki kwalo almost half. Moko bende kwalo almost 70%. Aito teach magiti ena gi mathintu. Ma bende kinyal neno. Yes. Koro that is the problem. Koro I hope ni gipo loko pachgi mundo gitin raya. Yes. Kaki tin raya, raya nyalo iwadgi. To bende kitiyo maber to governors gin mabende gin gi chance mar bedo care next time. Nwach kaki seti ko 10 years. Koro onge kendo gima ginyalo next and na bedo care. Koro kitiyo tijni maber to inyalo ga dhi bichung koro adwa bedo care. To kitiyo marach, ni chama omenda koro ko biro to iloka pes odi, ichamo ja odi, bindi gosiepni. Meno ok bikonyi. Rokamana nya dano bro ka yo matin ko dugo to bro rango weche mag ywarruok mantiere kind IBC na saka chiel kod Jubilee koteno kod yiero mabende koro IBC ne oketo mar tarik 17 nyaka sani iri na soro mane kata na to gibidhi e yiero no ero kapok demands mane gigolo ne IBC oloki maindi yana ko. TV wachako duoge thuolo mar ariyo ma indi ncheno mar kuku mar wach. Odiochieng' ma kawuono nitiere kod Director mar Global Peace Foundation Kenya Manero Dan Juma mabende nitiere studio kaendi kwarango weche masani eri dhi nyime mag weko mag siasa. Chaka rwaki studio Dan. Dan nyisane sani eri ka koro wadonjo e sekta mar ariyo ni wachako kod wach mar petition mabende ne opedhi e do malo kod jodbura manyiri Ngunjiri wa Mbugu. Mabende osekwedo okang' mager kod jodbura mag Jubilee jamochung' joma ng'eny mar Jubilee adendwale gene giwacho ni ma Indian Party jodbura ni eri en wuon. Ti paro nade? Paro ni osekolo paro mopogore koni kod kocha e sekta mar oganda ma josiasa joute lamo oganda duto. Ini paro nade? Ana paro ni Ngunjiri wa Mbugu en ng'ama ng'eyo. En ng'ama ng'eyo. En kijana mane Raila mopuonjo siasa. Ne ndalo mane giluongo ni Change Associates. No biro ma ne giluongre ni gine youth maonge ukabila. Mane ndalo gine kuche momakre Raila. Ndalo ne giluongre ni Kikuyu for Raila. Nyalo paro. Before 2013. Yes. Kwa ng'ama ng'eyo gitia chege jakom, mondo jakom otiminade. Mondo puonji siasa. Ai koro quando chopo 2013 quando ka koro Uhuru no okawo telo koro defect kodoko kocha makoro sani en ngat ma eno werum no Uhuru mabende chakito ndano koro chako oyanyore nyagi jakom sakasa koro yo bilge wach mano wacho ni gin jo Kenya maonge. Yes lakini koro ko sedono kanyo to ncho yanya jakom yo local kambasne moyanyore koro en kijana ma onge discipline. Ang'e en ng'ama ng'eyo lakini behavior mare en behavior ma kata nyathino kapani nyalo behave kai kanano. Gimon timilo ni political decorum. Kata ki gine itimo kata kin psychophant. Don't hear limit ma psychophancy. Okay, but in a psychophant. Makata gimino nen gini na dear to ipinga wach Raila mawacho. We should not be like that. Koro case manyoro kete petition no. Okay neno. Ina kaka wono Jubilee gilungu press conference manyaka nende dwalo lungu kinyi kendo sani ke bende awinjo no gine o nyiso Wambugu withdraw. Koro gino kudo wigi ni wach koro jokisi manyocho go ne kura go duto koro gibro lose kura koro gine oknya timo gimo kana ni it signed petition idwa konyo to kare konyo mi konyo go Uhuru onge en na koro ikira wasigu koro gijokisi te paro ni maindi kane paro ni kipare ka koro rangi mos ne otime en wuon ma okuwuyo kod leadership mar Jubilee koso inyalo wachna nikech kana no kaka okwede kod Jubilee paro ni gie wacho kede mano ero en uwuok kod en owuon paro ni en obedo kod paro mane mar mondo mi oneni othichoko ang'eyo ni en gi paro no en owuon lakini of course en gi headliners joma
gin gineno ni Jubilee ni enya sachi Yes. ma kata wach mnango to jaka gini koro again kanyo headliners nitie kata NASA ben ga headliners ma kata Raila tim na makosa to gin gi wacho na Raila en adier koro Ujiri go Jubilee gini headliners makocha ma kata na ginero ni gini oken kare titi meti man gwa gidwar mondo gi ginyisu Uhuru ni wan jogi wahedi wadwa timo ni mondo wagine apan ni nyotime gi mind no ni no timo no Uhuru mondo Uhuru na en Ujiri cha ngata ngata mohera ni kwanyaro Uhuru ywak gine Nakuru njo Kisii nyo gi mirima ngime koro apan Ujiri dwaro gitio ni jato ni mirima mondo tim nade to kiani gini is counterproductive. Yeah, political science. Something behave like that. You know, kitimo siasa. Like very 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 smart. To gini kwa time. To angma pro work, what will be the effect? Yes. To kineno kai mil nenyo time to jo siasa ma lima Kisii. Nyoro giwo jo members mag jo lima Kisii. Yeah, manyoro disown. Koro kinyal bet ngamos en kinyal ma apano timo ngi moko ma okopar to siasa dwaro emyo idwaro siasa kidonje siasa yer joma nigi wich joma nigi paro manyalo konyi kikiwera joma in ikaka joma gin tiji na go kite or joma gin na political thugs magin giti mande magi moma onge paro yes nyakibedi ge joma koro ngado kaka Wambugu en ngamo onge gimiluongo ni critical thinking en ngama timate magi moko nwachi odwano police Uhuru to critical thinking onge kono to siasa ka wadwaro critical thinkers manyalo ngi watanto gini kwa time kama to what is the effect okwana jok mawero ne jatelo ni mano bero ngi kwa nyalo kwere okanyal kwere yes kada neno gini rach ja ngama nyalo konyo jotelo dwarre ngama nyalo nyisi adier kata na jakom sani joma onego bed no winjo gin joma nyalo nyise adier kata lit bunyise na ni jakom kanigo to ok bi konyi to ka jakom bene na gijima en seche ma ogine giwacha na wacha gik mamit na ite lakini kata gigo bobet counterproductive ogine the same gi Jubilee the same thing koro kinwango joma ok nyal nyisi adier to ok nyal konyi ni jatelo wacho go wondia wonane jatelo piny oheri wanyo ka piny weri to reality en piny ologre to gin wacho piny weri koro sani ka giwono Uhuru Bungoma sani weri Bungoma weri Kisii weri ok nyal iso Uhuru na kacha that is a problem kama nyaga na winji mbende ndalo kaindi ne wacho do bedo kama no Kenya mane nyisa ni 2017 ne osejaki nyisa ni penye wewe noka ni we options kika ni nyisa wacho ni book sauro mo kala jo penye wewe to giwera ko wonde apenje mi sani na sauro do ne kata tek mana to gibidi yero tarika par ko da biro nitire demands mane gigolo ni IBC giwacho ni gibidi ok chien ngang kata e chiel kingi nyaka los weche gi kiduto iparo ni angoma bitimo ne kadi poni nasa okodi yero ne wacho ni ok gibidi yero to bene gibro en sure ni Jubilee bi okodi yero okange we means magi bro tiyo gorbat mano ne wach mane gi wacho bla gwamde wali to means man magi bro tiyo en mane lakini an apparently ana ye gima Jonasa wacho kaka understand en nigi wacho ni court nicho nwango ni makosa nicho timre to makosa ni po verdict pokuoka ma pro nyiso to ngamane okos gini en lakini of course the preliminary verdict no so ma wacho ni IBC nene gi timo makosa ni negi cause irregularity and illegalities koro to IBC kineno the same people maneno kelo irregularities gi illegalities ema podni kani ka ina mimi mtoka munderia aito iriambo bi igini tuomo lori ai koro kendo in tuomo lori no kendo in midwani mondi koritero igini iriambo ambulance matero meno an waye diet ngata ok nyali ema wachon an jogi aneno IBC
nicha gin gara kan wach court nicha ko wacho mondo tim yiero tarik 17 court owacho mana ni tim yiero within 60 days to gin gara kamane ne bed ni Chebukati ngama olonye ne do wacho ne do luongo Jubilee gi court gi NASA to gwacho okay osetimre kama koro uneno nadi wanyalo timo nadi yiero paro ni yiero ni an gi 60 days constitution ga 60 days to iparo ni tarik adi maber mo nyalo timo was consultative kod nebe no timo kamano doni waonge shida man koro ji contest election dates insani koro wadawi watch election date gimone wadawi ok election date onego wadawi watch mar shida mane timre ka servers kaka ne those are the things more when lakini sani koro pod wa contest mna election date 17th nison koro gini koro kwa woi the main issues koro gini is a kind of preventing us mno kipo on the main issues election date should not be an issue and keeping the election date can I watch on one of the Sundays one of the Saturdays or Sundays to what watima yero kado ben tarik program when kado ben tarik bodega chiel as long as new year within the constitution okone go ben ni wadawa watch election date yes menegi maana ne yes koro apparently in the end obado na IBC ko kagina ngilo kero headline to sawa to gima konyo gaji and in the end jinya kabidu jiwo kada udawo manadi yakubi monuwo when you agree so that you move the nation forward tena ni wachini mogi kinano ni enamo mabera mondo mpe mar Kenya utimondo wuogie akereke kama kinde ni yero kinde migosi ko migosi Raila neno ni enamo mabera ne piny mar Kenya mondo move forward kwa chuni an kipenja gimaneno eni ka joge kudwa dhi yiero to gibed piny tagi neno nwach ni yiero tek sani wach mondo wayier kaka Supreme Court nyocha wacho dwaro ni mondo lokruok moko bedie kata ya IBC ka to mino kone ka botimore koro ka gineno ka tek to jobed piny jobed na piny to wachi ni okay wanya timo nadi gi decide to wanyalo kata transition wanyalo kata transition government mondo ugine kata wamiyo transition government kata higa chiel kata higa ariyo mondo walos gigi mondo piny obed maber to otherwise okane enanan ji in the end bo chuno ni jakom Uhuru nyaka gibed piny mondo giwuo to jogi sani ji ok dwa wuoyo headliners okunyal yie ni mundi wuo wajien ka wan wasel gine koro kidhi wuoyo kata tidhi idhi give in koro tek kabisa koro eneno bedu lemon piny mondo wanen to Nyasaye bodo nye chunygi mondo ginen to gidwa nango to okwanyal yie mondo piny mondo okethre kaka Somalia no okethre kasi no mino okwanyal nyakwa bed joma wacho na gini ka tek to karanya obed gi option man manyalo konyo piny man ero kama nyada agoni ero kama na achiel kachiel kum ka utulo mari mondo me ibi kendo mondo me wach weche gi kema bende konyo gandawa moloyo mawinjo maber mawuok e luo Nyanza gimaduong' moloyo en mana kaka dhano wachino mondo mi orang weche makare in bende kamoro moro ma intie Kenya nyaka iket weche mag kwe nyime nyaka ing'eni yiero en gima biro kendo dhi in kaachiel kod piny mar Kenya wan wabro dong' ka wadhi nyime kod weche go mag gero uchumi ka wuok e lolo tiganja fulambaka ero kama na nyadan ero kamano oritu